En sa video mar odiochieng' nyakoro mgajwang' machiegni chenro ni mar Migago tarik en kanyo 27 dweno mar 9 higa mar 2023 en geno mara ni riyo makare kendo erokamano kuom Ramogi TV mondo mi weche gi manyien wae koreo makare mar nyisi mago motuche kor gwenge bende jofwamb marwa ntiere kor gwenge mopogore opogore mar nyiso gigo madhi mbele sechegi machiegni wachako gi mago momiyo pek. Counties bura dialo odiochieng' limbe ka gijiwo yo jolimbe kendo bero kuonde limbe pachoka. Moko kuom oganda jo Kenya pod medo kwayo mondo tim lokruok e chenro mag yiero ma pachoka. This is a commitment that the government is keen on making education accessible to every child in this country. Jokanyo e sekta mar somo kwa piny owacho medo menda masiro tiegruok jopuonjre mantiere kod dwaro moyiedhi. Machiegni nyakoro mgajwang' waikore gi weche manyien bethuolo mar miyo pachi lai marote machuok en 2-3-6 nono ka bende wantiere live e Facebook bende wantiere live e YouTube kacha waikoni mathoth bethuolo mar miyo pachi e chenro ni nyakoro mgajwang' nyinga Lydia Okeyo. Jatenda piny Kenya William Ruto opoyo kang' machenro mago mag gero ute manengo gi piny osegoyo. Ruto nolimo gwenge ma Nakuru kama bende chenro makamano dhi nyime wacho ni ute 70,000 chiegni tieki nyaka sani ka koro nyiso geno ni chenro makamano biro pongo fuok mar ute ma osebedo kamedo. Jatend piny bende wacho ni rawere mathoth pod biro medo yudo tich e bwo chenro makamano. But we need to move more people. Tuko na bedsida 1000 kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo matatu yafanyike. Ya kwanza tuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya ajira ya watu wengi wa Kenya, vijana wa Kenya. Na hiyo ndio muhimu zaidi kuliko mambo mengine yote. Ya pili tuhakikisha kwamba kuna makao kwa wananchi yenye iko na heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kugharamia. Tunataka tupange hivyo ndio mtu yeyote awe na dignity ya mahali ya kuishi. Hasla ajulikane pia anaweza kuishi kwa estate. Sio lazima aende kuishi kwa kichochoro huko msituni. Sijui kama tunaelewana my friends. Ya tatu tuhakikishe ya kwamba tunaondoa slums. Mahali ambapo watu wanaishi bila maji, bila choo, bila mataa, bila nini. Na vile vile tuokoe mashamba yetu ambayo tunatumia saa hizi. Jatelo mochung'ne tiegruok ma joma mantiere kod dwaro moyiedhi Kenya Norman Kiogora onyiso pinje Afrika ma ugwe mondo mi omed omenda ne kuonde tiegruok ne joma mantiere kod dwaro moyiedhi mondo mi gikony jopuonjre mathoth. Kiogora okoni poni kuonde tiegruok ma kamago yudo sir moromo mag omenda to gibiro bedo kod gik madwarore kendo kelo yot ne jopuonjre mantiere kod dwaro moyiedhi chopo lek maggi. Koloso kod apisa mawuok e piny mar Uganda mobiro sumo paro kaka Kenya tawo chenro mag somo. Kiogora okoni Kenya osegero chike mamiyo jopuonjre duto yudo somo kendo ma owinjo somo kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe. This is a government-funded facility. It's not donor-funded. Therefore, they can also put their resources together and fund similar facilities in their country. Something that's very critical also is that the government has done a lot in terms of legislation. There are so many laws that are supporting special needs in this country. They can also learn about the government desire to make education accessible to every learner. That's why you see when you visit these facilities, you will find they are expensively furnished or equipped by the government. A sign that the government is committed to making education accessible, and not just education, but quality education is accessible. And because this is a national facility, the government has able to put up mobile assessment trucks so that we are able to come to go to all part of the country. And this is a commitment that the government is keen on making education accessible to every child in this country.
Josekta maglimbe koni medruok mar nengo mauta kaachiel kod mwandu buora e pacho ka. Koro biro chuno gi medo nengo limbe ne jogo mayuore kuonde mopogore opogore malombo wang' kadho nam chumbi. Negiloso Mombasa nyasi mar yango odiochieng' limbe piny mangima kama gikoni na yanga ni pek mar ngima bende okwako sekta no. To kata kamano gisebedo ka gidewo mana nyuok mar temo lombo kwan welo mathoth. Gavana ma kaunti ya Mombasa to kwayo piny owacho mondo mi oitoko chik madwaro ni welo duto modonje pacho ka gi meli ochulo omwom mag visa kolero ni mano en achiel kuom obadho maduoko chien kwan welo e thurka. Tuko na mheshimiwa Celeste. Sani nitiere kaka Lamu pinje mag around mag Mombasa gi nitiere Al-Shabaab sani mano gima wang'eyo. Kaso be kako ng'ere onge kamora mora ma safe sana. Koro mednwa security. Wan gigo mang'eng ma wan go ka mila mawa machon, wan gigo ma wanyalo tigo kaka cathedrals mondo wakel gi mondo gi rwak welo mang'eng mondo yuto mar rwako oganda mondo medre. Our ask from the national government is one, remove the issue of visa issuance for every cruise ship that is able to dock in Mombasa. I'm informed that one of the largest cruise ships is going to be in Mombasa by February of this coming year. When you have 4,000 people who have spending money and they're going to be in Mombasa over a short period of time, that is going to be a boost to the county of Mombasa and the country in general. We have contributed 10.39% to the GDP. This year, inshallah, 2023, we are looking at contributing not less than 12.5% to the GDP. Kwa Mombasa teri nyaki county Mamakweni nyakora mgajiwang kama gavana Mamakweni Mutula Kilonzo Junior okmor ko tich mar sirikal mare. Kolose kinde mi apisas mag sirikal mage mosetiyo maberti Mich Mutula Kilonzo Junior no nyiso luoro mare ni jodak Mamakweni poko yudo ber mar telo mag gwenge to molo e sekta mathieth ma kuom jopiny mawuok e county no osebedo kagolo ywak margi ewi nok mar yedhe septende kaachiel gi lwasi mawethweth ma apisas go tiye. Won trophies to kindly come for a very brief. The officers who feel that it is fashionable to release documents to social media. That's why documents are finding themselves with official stamps or where they are coming from in social media. Whether it is information, your direct account numbers, I have generated information about people in this establishment. How do you? But why am I keeping some of these documents? It's because I understand processes. There is a protest in your home, and people in Ghana. Why? Because a child who was abroad ended up dying, correct? Because the last was not working. Jokanya sekta mar somo sub-county Mabonde County Masia kwayo mondo miredi kit somo manyasani mano mar CBC e kor gwenge mathurka. Jolonye weche somo Thomas Andiwo Obonyo Katobondo wachoni keto e tim kit somo mar CBC osebedo gi obadho kathoth jonyuol onge kod ng'ewi kaka winjo CBC otie pachoka. Wachoni moko kuom jopuonj bende pod onge gi ng'eyo malong'o ewi kit somo ni. Nowe kinde romo mano bedo go gi jopuonj madongo mag skunde manie zone ma Barko Wino kama jalup japuonj maduong' Mabondo Township Mr. Mesha Koginga bende nowacho ni nitiere dwaro mar nywando jonyuol e loso chenro mag tayo kit somo makamano. Oywago nok mar masinde mag kompyuta e skunde go kowacho ni ma osebedo kaduoko gi chien. Challenges mane CBC mainly one and a lack of learning materials. Learning materials
In terms of not textbooks, government is doing well. It's giving the school textbooks. But we have other areas of assessment that require support, like the printing machines, because most of the things require digital resources. Printing machines, laptops are needed in schools to help our learners perform well. Parental engagement, especially community involvement in CBC. You know, that kinde chien kaja, kajo punji no wachandre matin. Because the kind of take of training, my name was rushed. My CBC, which was a very good design, implementation of Chandawa. Mokongo, Punjo Noik Maber, Marario, the new Boko be socialized, who understand Guinea fully. No go be the massive campaign and sensitization around CBC. What target the new, what target communities to Katajo Punj, being the Wame Ekok, Moingo Masemiogi, Mondomikuro, strengthen delivery mar CBC. I think Mano is something I hope the ministry, the government officials can listen to this on the bigger role mar CSOs makoroni gwenge. Wadhi county Makisumu odiochieng' mapinje dhialo weche limbe piny mangima otim kawuone county Makisumu kotelie ko jambetre ma EU 100 giga. Nyasi noyo joket mwandu bura watudo achiel kachiel gi jafwambo mar Millicent Adhiambo kantiere county Makisumu onyiswani to chenrono dhi nade. Millicent agonirio makare miwa mago mobedo setucho kotenre kod chenrono madhi mbele county no Makisumu. Ero kamane Lydia achiel kachiel kwa wuok county Makisumu kaindi ya lap ma Jomo Kenyatta Sports Complex kuma nyasi mar dhialo weche limbe ne dhi nyime kachien kanyo kaka ne wasenge konune wangi governor Makisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o mabende ne obiro kachien kod jambet mawuok piny Europe mano Henriette Jija mane onyalo wuoyo kaindi gisani to gidhie kamoro kendo mondo migi twak gi youth e weche motenore kod weche limbe kachien kod kaka ginyalo rito anyuola gi kaindi an kod jo kanyo mabende no yuoro kaindi ka bende gin kod joket mwandu mopogore kaka nyaneno toka kanyo an kod nitiere otundo ma oket mopogore mineno ka ji okete mwandu gi mabende ne gi yuoro go kaindi kaka yorno mar dhialo odiochieng' niendi mabende wadwa mbeko kod gi nyiswani to chopo gi kaindi odiochieng' makawuono ere kaka gi dhialo odiochieng' limbe to gigo mage mabende giketo kata gikelo ne jogo manyalo ywayo wanga kaka gigo maonge godo county Makisumu machiegni abro chako saningi tiwuoke kambi mane to kaindi odiochieng' midhialo odiochieng' nyime ang'o muchopo go kaindi tang'o muda ni jopiny onge kotenore kod weche mag limbe. Ani luonga ni Vivian Kobe aluora Makisumu ka kendo wan kamoro achiel gi kambi miluongo ni Lake Victoria Tourism Association. Maendi riwruok moting'o jogo mong'eyo weche limbe kendo weche wuoth kibiro e dala ma Kisumo ka kendo kibiro e area ma Western Kenya Tourism Circuit. Wagone Nyasaye erokamano e odiochieng' ma kawuono wabedo gi budho mogundho kamoro achiel gi jogo duto molony e weche mag limbe. Obed ni ibire limbe moluore gi yor katich kata ibire limbe moluore gi yor karaha. Wagombo ni jogo duto ong'e ni Kisumo kaindi kuma chenro duto mag wuoth chakre. Wagone waziri marwa Farida Salim momiyowa thuolo ni mwabedo kanyakla gi jogo duto moa kuonde maboyo boyo. Nyocha ne wan nyaka gi joma noa Baringo kabiro neno kaka Lake Victoria chalo, kaka Western Kenya chalo gi weche mag limbe manitiere e dalawa ka. Wakwayo ni jogo mantiere Kisumo uteme wuothe kuonde mopogore opogore machalo Kit Mikai, machalo Kisumu Misiam mantiere Bergidala kanyo nitiere thum gi weche dholuo mabeyo munyalo ng'eyo kupuonjore kendo kipuonjo nyithindo. To utemu dhi nyaka Kakamega Forest. Wagone wero kamana ahinya. Erokamano ahinya machiegni wacho weche wuoth koro kapok abiro iri waziri abro dhi Javiu Travel en ochung' ne weche wuoth mondo lernwa
ni gichopo kaendi kaka jo view travel. View travel en nyiso ni okonyo ji ang'eyo ni to adwa dhi kanye tanyalo tiyo gi pesa di. Welcome. You'll just tell us your name and tell us how you people are marking this day and what do you have to offer on this day that United Nations World Tourism are celebrating Tourism Day. Okay, thank you. My name is Lemmy, General Manager of View Travel, and this day is a very significant day in the tourism calendar, and we are happy to be in Kisumu. Kisumu is the emerging giant in tourism. We have an office here, and we are marking it in a special way, trying to bring more traffic of Kenyans and non-Kenyans to Kisumu. And so far, so good. The hotels around are filling up well. We have more people who are understanding about the tourism product, not just the hotel. We have the KWS game reserves. We have the museums. We have other natural phenomena that people are going to check, like the Kitmikai and the rest of the other islands in Lake Victoria, like Ndere Island. So we have a lot that we are happy to learn and also to be part of the tourism week. Thank you so much. So as View Travel, what are you offering? We are offering different deals. One of the deals is flying packages to Kisumu. This is for corporates, schools, and also individual people who want to learn more about the Western Circuit and the Nyanza region. We have very good deals. The hotels here are very beautiful. We have also the people who want to come and experience the culture. You know, the fish is known to come from Lake Victoria. There are people who want to come and experience the food, you know, the different cultures that are found here. Also, we have a team from Kisumu who are also coming out of Kisumu and go to integrate with the other people of Kenya. So those are the kind of packages that we have, and they can visit us at Mega Plaza on 10th floor. We have more deals that they can check out there. Thank you so much. Machiegni nyalo lerone odiochieng' ma kawuono Kisumu County. En ang'o mudwa ni oganda ong'e kotenore kod odiochieng' dhialo weche limbe kata chieng' ma ji celebrate tourism? Ginyinga an Rose Mboya, atiyo kod kambi mar Kenya Industrial Research and Development Institute. Akawo thuolo ni makende mar go erokamano ne jo county government mar Kisumu momiyo wabago nyasi mogundho machalo ma wan godo kae. En nyasi manochakore chieng' ngeso mokalo to kendo nyaka kawuono wan kaka jokirdi wabiro ka to nekech wawuotho gi johala matindo koda mago madongo mar konyogi e yore mar neno ni to gigegi magiloso to giloso gi e yo mane. Koro kucho kaka kirdi unyalo yiena wuo koro gi kizungu matin. Kaka Kenya Industrial Research, we support the small and medium enterprises in ensuring that their product meets the quality and they become competitive. In that, we offer them business incubation services. We train them. We also offer them common manufacturing facilities where they can just come and produce their products. With that, we ensure that the SMEs, most of the costs that they would have spent in buying the equipment are reduced. So they just come in with their raw materials and they produce the final product. I wish to ask all the SMEs, wherever they are, that please visit Kirdi. We are here for you. Thank you very much. Okay. My name is Robinson Anyal. I chair Lake Victoria Tourism Association, which is the umbrella association for tour operators. Jokmatio eotende vilungoni Migago, everybody else in tourism and hospitality in Western Kenya. As a regional association, we have witnessed a lot of growth in terms of hotels, in terms of tourism attractions, and I want to welcome guests from all over the nation and the international market. I want to assure them that we have the right capacity, we have the right quality of hotels in terms of up to 4-star hotels, and our attraction sites have been improved to be ready for the high season which is approaching right now. Thank you, and I appreciate what the county has planned. And I also want to appreciate any other county among the 14 counties we represent who may have also held such event to celebrate this day. Thank you, thank you. Machiegni kaka ja wildlife services jogo mochung' ne rango le mag bunge. Inyalo wacho ang'o odiochieng' ma kawuono une thothne uywayo ji mang'eny biro ng'iyo le mopogore opogore kaka uritogi kaka gin gi gigo mowinjo ging'e machiegni. My name is Christine Boyd. I'm the Assistant Director, Kenya Wildlife Service. I want to say we appreciate the county government of Kisumu who brought all of us together during this World Tourism Week.
which today we've celebrated it in the United Nations World Tourism Day, the 27th of September. We all came together and we've shown what we have as a county. We started with tourism in terms of cleanliness and tree planting, this greening. And also we started with the sports. Sports tourism can do well in Kisumu, and we've celebrated this in a style. And we want to thank everybody who came. We have our partners from Nairobi who traveled all the way to Kisumu. Others were from Baringo, all the way to Samburu County. We say thank you for coming as a service. We welcome you. We have the Kisumu Impala Sanctuary and Dendera Island National Park where you can visit. And we have one of our pillars as conservation, collaboration, which we are standing on today, and enterprise. Karibuni na asante sana. Thank you so much. Mana kamano Lydia hiwinjo moko kuom gigo mabende otaji, gigo malombo wang, gigo manyayo joket mwandu, gigo manyalo kelo ji mopogore opogore e Kisumu kaindi mana kaka otisega ni Kisumu dala, Kisumu pacho kumi nyalo yude gimoro amora. Ka kamano mane kaka jo Kisumu kaindi dhialo odiochieng' weche limbe odiochieng' ma kawuono ka bende gikwayo oganda duto mondo mi ochop Kisumu. Onyal neno gigo mopogore opogore bende pok ging'eyo ni yudore e kaunti ma Kisumu kaindi. Aduoko ni studio kionge penjo moro amora mondo idhi nyime kod weche manyien. Lydia an kuomi. Erokamano nya Millicent, achiel kachiel koya e kaunti ma Kisumu en gino marwa ni mano dhi bedo yo makare mar medo dongruok e kaunti no ma Kisumu dala. Teri Migori, Migago mar thieth e kaunti ma Migori kautenre kod riwruok mar Luala Community Alliance ochako chenro mar puonjo oganda ber mar kawo chenro mar komo nyuol. Gijiwo yor komo nyuol no ma ing'ado dundu mar nyodo mar joma chuo ma ong'ere kaka vasectomy kod mano mar joma mine ma ong'ere kaka bilateral tubal ligation. Odiochieng' ma kawuono achiel kuom joma chuo koro dhi timne yor komo nyuol no mar vasectomy osiptal mar Debe e sub county ma Awendo. Watuda achiel kachiel gi jafwambo marwa George Juma mantie Migori. George, ageno ni riyo makare nyiswani to Migori orio nade to chendo no dhi nade nyaka sechegi. George. Erokamano Lydia, wiji makare Migori ntie makare kabende nyaka sama wuoyni wantie osiptal mar Dede Health Center sab kono ma Awendo. Kabende gimokelo ka maduong' en ka otende kod chenrogo ma komo nyuol ma idendo kaka family planning. Ka odiochieng' ma kawuono ahinya gimokelo osiptal kama osiptal ni en nitie achiel kuom joma chuo ma bende odiochieng' ma kawuono dhi timne dhi kawo yono mar komo nyuol ma idendo kaka vasectomy ma ing'ado dunduno mar nyuol. Men achiel kuom yorego ma bende koro piny owacho ka yorno mar Luala osebedo ka chwalo e nyime mondo koro oganda okawe e kaunti ma Migori. Kabende ka pok wachopo wuoyo kod joma nitie okae kaunti ma Migori king'iyo yorego ma komo nyuol nyaka sani lipot wach ne wantie atamalo 60 mag oganda osebedo ka kawo yorego ma komo nyuol. Kamano ma itiyo kod kede kata implant ema nyaka sani otelo. Kama bende nitie chien ahinya en mano mar vasectomy, mano ma ing'ado dundu mar nyuol mag joma chuo mantie atamalo 0.01 kende kaunti ma Migori. Kamano ma joma mine bende dendo kaka BTL nyaka sani ochung'e atamalo 2.5 kende. Kabende odiochieng' ma kawuono wadanyo ni to okang' mane mosekawa ahinya to ahinya mano mar vasectomy ma bende piny owacho ka chero mar Luala osebedo ka koro chwalo nyime to ahinya kaunti ma Migori. Adwani mondo koro imiya thuolo mondo adwani mondo atwag kod achiel kuom jok ma osetimo vasectomy mar ng'iyo ni to ang'o mondo gikawo okang' machal koda mae. Adwani iwuoyo gi TV mar Ramogi, adwani king'iyo kachacha chenro mar komo nyuol ma ong'ere kaka vasectomy en mano bende osebed kalando. In achiel kuom joma osekawo chenro ni ka bende ji mathin mosekawo e kaunti ni chakna gi nyingi ti kone to in ang'o mo ni kawo okang' mar kawo chenro ni. Erokamano jalendo mag Ramogi gi nyinga Daniel Otieno Oguda ae gweng' mar Aywer Village. Adwa wacho ni e thuolo mano mi akawo gini naneno ni ber mondo mi wakom nyuol kaluwore gi ngima mar pek ma sani mantie. Anatime kapok weche ma kata fuelo medore makoro ngima tek kama omiyo naneno ni ber mondo mi abed gi kiwango mar nyodo ma nasenyuolo. Gi ngima an gi nyithindo 6 mana adwaro ni kaber to ne wawuoyo gi minot kendo no yie ni jaduong' mae gima nyalo timo mondo mi okelwa konyruok mar ngima mar piny. Ne onge tuo moro amora mane kata ni en go kata an go to ne waneno ni kaber to ngima pek omiyo nyaka wa reduce nyuol marwa. Koro naneno ka luwore gi tudruok mar joluala wasebedo gi puonjruok mar joluala Community Alliance ka gipuonjowa kuonde ka kuonde. Koro odiochieng' mana winje puonjne nomiyo arwako
kaka jaluo mana kone to koso gini nyalo keta ni koro okanyal tiyo. To na yudo ka bang' kana asetimo ma kaluwore gi puonjruok na kale lwet daktari molony manotimo na gini mane bang' ndalo 3 na yudo kan sawa kendo na nyalo prove ni ne ok en gima abedo castrated ok oroya to ne en mana gima ogol mana tong' nyuol tadongi tong' manyalo bedo ka tudore kod ang'owa kod ngima mar ot omiyo ot be ok ywagi. Nitie yore mang'eny mag komo nyuol, nitie mag tiyo kod kede kata implant, nitie mar sandan. Ang'o miyo magi ni kalo tidhiye maber mane minya miyo joma chuo mondo kaw ma? Adwa wacho ni nikech oyot. Mar ariyo naneno ka min ot ne kane okon ni gi del ma en go ne ok onego kale e mano. Koro mi an kaka ng'ama dichuo na kalo ni mondo mi achiw yot mar ot ane ma mondo atim mondo mi chuo wetena ma dipo kanyalo kawo gini omiyo luw nikech en ngima masani kendo yot kendo na yudo ka en gima onge rem moro amora bang' ndalo 3 in sawa kendo inyalo bedo ka ngima muve ot sawa. Erokamano, we awuoye kod min ot bende iwacho ne gini ok osekelo midhiero moro amora. Adwa ni min ot ichop machiegni mondo watwage kodi matin. Adwa ni chung' kaka ing'iyo kamera kacha. Adwa ni chakna gi nyingi to bende wach mar ne jaduong' okawo ni okang' ma kamae. Ne ubedo kod twak kode koso ne uchopo nang'o? Ago erokamano ne jo Ramogi. An iluonga Millicent Achieng', anyaka Bondo Chaber, achisakwa Raywer, ajaod Daniel Otieno Oguda. Na ayudo ka an kana dhi e family mora mora ne chanda kabisa na an gi rem na tuo makata denda ne ok en kama ne en familia manokele no jaduong' oneno kamano mano ng'ado wach ni en mamondo dhi otim gino lakini onge shida mora mora en sawa. Ng'ama nochako kelo twagni in mani kelo twagni kose nochako gi twagni mondo koro nuchope ka okang' mar dhi vasectomy? An mana kelo twagni mochako nikech kana biro e klinik na winjo ka ipuonjo ga mine to na feel ni mondo atim akwonga time kokia to koro tuo miya ulo gima nomiyo atime. Erokamano, we koro atwa kod daktari ni mondo ichop machiegni ka mondo koro awuo kodi matin wang'e to nyaka sama wuoni ni atieko kodi ko adwa ni chung' machiegni ka wadhi mapiyo piyo. Erokamano, adwa ni chakna gi nyingi. Chenro ni mar komo nyuol mar vasectomy ji mang'eny osebedo ka chal ge ma oluore. Ok ang'e ni nyaka sama wuoyi ni ji mawuok oko ma chuo makawo chenro ni romo nade? Okay, erokamano. Karawe nyinga ni luonga ni Mildred Adhiambo Otieno, aya Awendo sub-county, ane reproductive health coordinator mar sub-county ni. Koro chenro mar vasectomy ma ipenja ni, ayudo ka sani koro chuo oyie kode nikech ei county wakaendi sani koro wan gi chuo 2 to dichuo achiel manokuongo yie kode obedonwa kaka champion. Koro champion ni ene monyisonwa chuo ber vasectomy ni nikech chuo nyocho oamini ni ka gitimo vasectomy to koro erection part koro brotho. Koro dichuo ni to nikech en koro timne to neno ka pod onyalo tiyo kaka ng'ama wuoyi ene ma koro chako puonjonwa chuo mamoko mondo gine ni mae en ber en mana yor mar pango nyuol to weche machielo mag ng'ama wuoyi to pod oritore timore atima kendo ni kare. Koro kata kawuono ma wuoyo kodi ni wan gi dichuo achiel mosetimne okinyi ma kawuono ma pod ene kar otanda kacha oyueyo. Penjo mosepenje ne sama itimo vasectomy nengo ne romo nade? Ji osebedo ka nigi luoro nengo romo nade to jomoko wacho ni atin ahinya ok onego atime. Be nitiere age kata higa ma ng'ato onego bed ni gine ka time? No, mokwongo nengo onge nengo moro amora mwachulo. Timo vasectomy itimo nono. Koro higa to luwore gi kaka giwinjore e odgi nikech ibiro yudo ni nitie dichuo to en kata mana gi mon 3 to mon go ok dwa timo family planning to wuok oko koneno ka nyithindo ma gin godo e family gi oromo gi to obro amua to otimo family plan obro timo vasectomy ni. Koro ok oluwore ni higa mar ng'ama kapod gin gi family ma ok oromo nikech kasa ma pok otimo vasectomy to wakone ni ma en yor pango nyuol ma kisetimo ok ichak iduogi inyal nyuol kendo. Koro ng'ama oseikore ni an ok adwa nyathi mora mora maseyudo gi oroma namba ni oroma mano dichuo makoro nyalo biro kendo timone vasectomy to sana gin middle age mabiro mondo timne vasectomy. Kwatieki wacho ni onge chudo michulo rano kutiyo gi Lwala Community Alliance koro mane man Lwala Community Alliance timo e chenro ni mar timo vasectomy?
Okay, gima Lual Alliance timonwa, Lual Alliance gin kaka partners wa gin gimiyowa support. Gimiyowa support e mobilization, gikonyowa sama koro waketo nyamrerwa gire on the ground mondo okonywa mobilization mar mine madwani mondo ng'e wach ni endi gitimonwa that support. Nitie support mang'eny mabende gitimonwa. Samoro gikelonwa daktache kaka sani gine makoro gisupport nwa kata mna daktache mobiro yeng'o kaendi matimo bilateral ligation kod matimo vasectomy ni gine magi support nwagi ka gimiyowa gigolonwa gi kuonde magi ae to kendo gichak giduoko nagi kuonde magi ae. Mano gin en support magi gimiyowa. Kendo samoro bende ka wan gi family planning commodities mag long term masani watimo kae kaka mag IUCD ma intrauterine device kapo ni wan godo matin kendo bende gikonyowa gi support no gichak gimedowa positive adjustment gimiyowa moko makoro nyalo miyo okwa remgi e kore ni wan gi jotuo to waonge gi method ma wanyalo miyogi. Erokamano kuom paro machal koda mano atieko kodi. Erokamano kinyalo winjo mano king'bede nyaka sani koro osekawe riko ma komo nyuol to ahinya mano mar vasectomy winjo ka jalony oselero nyong midhiero moro ma itudo kod chendo ni mar komo nyuol ka bende kata mana ng'ano mostimne chendo ni mar vasectomy bende oyango ni ok okel midhiero moro kuom ng'ama dichuo ka bende gima duong' ma gijiwo en mondo koro oganda koro wuog oko mar komo chigo mag nyuol e kaunti ma Migori ma nyaka sani atamalo 60 mag oganda osiwuok oko mar komo nyuol nyaka sama wuoyeni. Erokamano ya Juma kuom report no motenre kod thieth ahinya kotenre kod weche go mag komo nyuol kwe kind joma chuo. Koro mojoma no kanya jakufu marwa George Juma kantiere kaunti ma Migori. Ntona bende koro wakao yo machoka wakikacha ni wago kudi mbaka nyiso pachi kotenre gi magi mabende wakeloni e chendo ni mano mar Migago. Anyanga jako pio mano jago katuma wacho penjo kabende diponi komo nyuol makamano nyalo mone dhie puodho. Wacho ni donge mano nyalo mone dhie puodho koso polo dong mana kaka en. Apon daktari olero kacha ni puodhi madong kaka ina nyanga paro ni okonyal kelo ng'ikruok moro amora. Charles Mobutu aneni kachi wacho kanyo ni intiere county 043 intiere kodwa e chendo kendo wacho ni chendo ni ler maratari weche gi chopo ni kendo ridore kaka logode gaore wacho kacha kachopo ni mwalo kono. Felix Nyambuga wacho kanyo ni owuok Nyakach Nyabondo intiere kodwa e chendo ainia uwuor kantie Kisumu pacho Kisumu dala wacho ni embe check-in neno bende Chiluba wuoda wendo wacho ni en bende entiere kodwa e chendo ni esechegi mag Migago. Neno ote kanyo mar Omondi Odongo mar Bongo Kanyadoto wacho kama ni tinde ngima obedo matek makata weche mag bill te kata koro wadhialo odiochieng' limbe kamano to sirikal otimie gimore wach limbe mondo mi oganda oyud kaka nyalo yudo konyruok. Elisha Ochola kantie Mombasa yani ni kachi wacho ni intiere koda Barak Ndama wuod Kadem wacho ni Bungoma town is fully locked. Erokamano kuom kete mana Ramogi TV. Aneno bende ote kanyo mar Sharon wacho kanyo ni en bende entiere kodwa koya gwenge go mag Wang Neno West okete mana ka e chendo ni. Henry Joseph aneni kachi wacho ni Ramogi TV e yo makare kendo wacho ni puoyo View Travel kuom tich matek magitimo. Kaito aneno Pascal kanyo kantiere gwenge go mag Nyabondo bende wacho ni ose check-in wayo matin nyakora mwajuang kata kama na riadek au chana namba marote machoka bende wantiere mbui kache Facebook live duto warwake pachi seche gi mag Migago wayo matin kwa duogo potere ko mathe chendo nikete manaka Ramogi TV ma en Migago. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Grup gisebedo ka gitayo Amber ahinya kaka jo Equity nikech gisupport us that group. Koro wan kaka jo group wan bende chuno nyaka wabed gi chike matayowa, to nyaka wabed kaka waluwo gi chike ma coordinate kod jo Equity mamiyowa poko pogore. Poko pogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi. Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gibed mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ang'o midwa ng'eyo gimonde kae? Ha? Mama ing'eni. In kikitam donjo weche yuvi mag school kata matin. Dogi e jikon, mondi chak tedonwa piyo piyo. For KPLC tokens, Billa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Siliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine. Akaniput on air. Kwa radio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Wadhi mbele gi weche manyien chendo ni mar Migago nyakora mgajuang. Erokamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV. Jatend piny Amerika Joe Biden noyuore ng'anyo jotije kembe maloso nyamburko boma Michigan ka orwako gudu mar riwruok jotije mag jolos nyamburko. Biden nokikore kod jotend riwruok jotijego kaka yor nyiso ni en tiere kanyakla kodgi. Mano okang' mokwongo ma jatend piny riwore kod oganda e ng'anyo madwaro sara. Kabende mana en jatend pinyno machon Donald Trump koro chano romo kod jotijego mapod ng'anyo e wi chudo matin. Biden nowacho ni jotijego onego medo sara nikech kembe magiyuto kata magitiyo oseyudo omenda mabup higa achiel mosekalo ka jotend kembego bende osemedore osara nyaka mara tamalo 39. Wall Street didn't build the country, the middle class built the country. Wall Street haikujenga nchi hii. Watu wa tabaka la kati ndio walijenga nchi, vyama vya wafanyakazi vilijenga nchi hii. Hilo ni jambo dhahiri linalojulikana. Kwa hivyo tuendelee na juhudi zetu, ndio tunastahili mapato ya juu kutokana na kazi mnayofanya. Na mmefanya mengi zaidi kuliko vile mnavyolipwa. Asanteni sana.
The reasons are threefold. First, there are fewer moving parts in electric vehicles, and hence fewer workers will be required to assemble them. An internal combustion engine has about 1,000 parts, whereas an electric motor only has about 50 parts. Ford's CEO has mentioned that 40% fewer workers are required to assemble an electric vehicle. Second, much investment into electric vehicles manufacturing took place in right-to-work states, which means that employees do not have to pay union fee. Kembe maondiko oganda koro medo yudore kama tek bang' piny owacho medo suru ma ijuoge wi osach jogo magindiko ka chik bende okoyienegi ng'ado osara nyaka matin ne 2 ewi 3 mag osara magichulo ji. Mana kaka Dwino Koth leronwa, ywak koro medore wi pek mar ngima ma ikelo kod ng'eto mar osarano ma bende podhi nyime e pacho ka. E thuolo mar dweche 8 mosekalo, piny owacho osebet ka medo osuru ma ing'ado jogo ma ichulo osara e okang' ma osemedo achiedh nade ne kembe ma ondikogi ma onego bed ni timo ng'eto ma kamago. Chike ma pacho ka ok oyie ne kembe ma ondiko oganda lwero osara madong' matin 1 ewi 3 mag osara ma gichulo. Moses Owiti en jagoro mar riwruoge jopuonje mag sekondari bade ma Nairobi. Owacho ni ngima tek kod jopuonj. Jopuonj gi pesa ma ondikgi ni gichamo cha. Ok ni pesa no ema odhigo dala ka serikal oseng'ado mare ming'ado miluongo ni statutory deductions. Jopuonj gi nigi loans. Koro gigi te medore ka japuonj nigi loan. To japuonj nyalo kawo loan nekich ogedo, otimogo developments moko, odwa chako ohala, kata okawo loan nekich odwa puonjogo nyithindo. Japuonj nitiere ka ma ok obedo promoted higni mang'eny, to kawo loan odong' gi pesa matin. Jopuonj sani pesa ma gichamo tin moloyo kata gima serikal oketo ni ok onego bed ni kalo, miluongo ni a third rule. Bengi ma pacho ka bende kuong rango ka jotije mokwayo hola oselwero osara modong' matin 1 ewi 3 mag chudo mekgi. Omiyo jogo mang'eto mag piny owacho oselunyo sechegi koro ok nyal kawo hola. Bedo kod hola maturo gok kod bedo ni ok nyal miyo moko kuom jotije hola ma gigeto timogo dongruok bende koro mayo gi chuny mar tich. Gima dhi timore e ngima japuonj ni, japuonj dhi nekich en gi loan mochulo, ok en gi chuny mar puonjo. Odhi di skul puonjo nekich en gi loan mochulo, to en gi nyathi mopidho. To mit mar bedo japuonj, mit mar bedo jatich, onge chuny japuonj. Piny owacho ne omedo omenda mar aguch chudo ma igolo bang' jotich dhi e yweyo kata NSSF dwe mar 2 higani. Chenro sani nitie mar medo omenda ma ing'ado mondo chul godo okumba mag thieth kata NHIF nyaka 2.7 okang' ma pod nyalo medo pek ne oganda. Ne jogo ma ondiko jotich, omenda ma piny owacho siko medo mondo ng'ad jotich kelo negi pek mar ndiko jotich kaachiel kod mano mar medo jotije lemo. Kata Teacher Service Commission mondiko jopuonj bende chak golo pesa tero ne serikal, nikech mano kaka chik dwarore. Mano bende en wach ma dhi thiro ndiko jopuonj e Kenya ka, kendo ok kata ndiko thiro kende, ok thiro ndiko jopuonj kende. Jopuonj dhi bedo matek ne Teacher Service Commission nwang'o pesa ma ginyalo promote go jopuonj odhi e migawo mamalo, grades mamalo. Ma ok tin jotije mag piny owacho 10,000 yudo matin 1 ewi 3 mag chudogi nikech ng'eto, ka jotije 2,271 mag piny owacho mamalo kende chudogi oselwar piny mar 33% ma chik oyie. Ma kaluwore kod janon buoge omenda mag piny owacho Nasiga Dhungu. Ngima omedo bet mapek, osara bende pod ing'ado, ka osuru kaka moko mag nyiewo mwandu bende pod rito jogo ma osachegi oselwer kod piny owacho e chenro ma kamago. Dwino Koth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e kaunti ma Kiambu. Kembe mag KOP kaunti ma Kiambu jiwo mondo omi oti kanyakla kod jopiny kaachiel gi jotelo mawuok e kaunti no kaka yo maneno ni jodak ma Kiambu oyudo pi e utegi. Kolose kinde chenro mar chiwo dundu mag pi, gavana ma kaunti no Kimani Wamatangi na oyango ni obiro timo lokruok e chenro mar KOP ne jopiny e kaunti no ma Kiambu. Maji safi. Tumetayarisha mifereji ya zaidi ya kilomita 100 kilometer of clean piped water for this
1 year, huu mwaka mmoja. Kusudio langu, mpango wangu ni kwamba kwenye mwaka mmoja tunaenda wa 2024 tukimaliza, tutakuwa tumeshachapa zaidi ya 300 kilometers ya maji, piping ya maji safi, na tumeambia viongozi wetu haswa MCAs wetu ya kwamba waje tuungane, kila kama kuna jambo kule ambapo mifereji ilitoboka, ingine iliraruriwa wakati barabara zinatengenezwa, ingine ilioza ni ya zamani, wanalete. Na hiyo ndio jambo moja ambalo limekuwa linatatiza kampuni zetu za maji. Wengine mkiwapata wataeleza ya kwamba kwa kampuni nyingi unapata tunawapatianga maji ikiwa kule kwa dam kama Karemeno dam, tunapatia kampuni, wanapata hiyo maji ikiwa 100%, lakini ile itafikia mtu ambaye anahitaji ile maji yenye hiyo kampuni inaweza tu kusema inalete income kwao ni less than 40%. Hiyo maji ingine karibu 60% inapotelea bure. Kupotea inapotelea wapi? Mifereji iliraruka zamani, maji wanatoa kule kwa dam iko 100%, kuteremuka inamwagika kwa njia yote. Sasa unapata hiyo kampuni itakuwa inafanya kazi kwa hasara kubwa. Kuna mojantend counties mapacho ka korejiwo mondo ket chenro makare mar kano pi koth makoro biro yudre e kinde koth maduong' mar El Nino mondo mi giyud pi ma ibiro tigo e ndalo oro. Jatend riwruokno ma ok mar piny owacho, Kenya Water for Health Organization, Brian Kwena, bende koro jiwo jotend counties mondo mi oket maino e bero dundu mag chwalo pi kod nyiewo tangi mabiro kano pi koth e kinde ma gwenge mathoth koro chako yudo koth ma iwacho ni biro chwe matek e dweche ariyo mabiro. Wanakwale wataelezwa vile ambavyo wanaweza contribute kwa improved governance ya maji kwa hii county, na moja ya hizo njia ni kwamba waweze kuhusishwa katika mikakati na decision making kwa hii county, na hii ina touch on pia mambo ya budget, mambo ya planning na hata zile sheria ambazo zinatengenezwa hapa Kwale. Inasemekana kwamba kutakuwa na El Nino, inatakikana kwamba tufanye ile tunaita rain water harvesting, ndio isiwe kwamba baada ya El Nino muda mfupi baadaye tena tunaanza kusema hakuna maji na mambo kama hayo. So na ni swala ambalo linahitaji kutiliwa mkazo na vyombo mbalimbali ambavyo vinashughulika na masuala ya maji ili kuweze kuwa na ule, kwa sababu kuna uhitaji wa maji katika jamii zetu. Maji hayatoshi, maji ni machache. Nochuno bila Mama Machakos tiyo kod iro malungo wange keo jo hala manori ko bago ng'anyi bo Mama Machakos manandala chiel kende bang tend county no lando chenro mar golo jo hala mause genga peini tok chik. Jo hala go nodi na peini gi kite ka gidwaro mondo mi piny owacho ma county no winjwakgi kendo par nyadiri chike manogol go. Chenro buora no bedo kod rochruok kama bende karano bedo kod rochruok kama bende no kelo lal ne jo hala go. Jakom jo hala Gerald Moki wacho ni nitiere romo mano luongi mano yieruokie chikno kaginto ne akokaw pachgi. Giwacho ni kuonde magitimo ohala gisebedo kuom higni 20 kata mohewo 20 kendo nyaka ket chenro makare mondo magiyud kuma ginyalo dhi. Ile kitu tunataka ni masaa, tuambie tutakuwa tunafungua kazi saa ngapi. Juu hata kitambo tulikuwa tumeambiwa Okas wanafaa kufungua kazi kutoka saa 11, lakini kutoka jana wamesema Okas asifungue kazi. Yani wamemaanisha Okas is no human being. Tunamuuliza amesema Okas wakufe ama ni nini? Wenye wanako nje ya Machakos kwa street ni wengi na ni watu wako na njaa. Na ukiangalia Machakos imegrow, kuna watu wengi wametoka mbali kila mahali, student wote wako kwa street wanafanya biashara. Kwa hivyo sasa jana sisi wenyewe tulishindwa ni nini lilifanyika. Sisi tunaomba tu governor alienda akaongea nao watu huko kando, sisi hatukukua. Akuje aangalie aite maokas, aangalie ile namba ya maokas vile wako wengi, na angalia watu wako kwa mitumba, naende angalie pale sokoni kwa mitumba kama tutatoshea hapo sisi wote. Otherwise angetuita kwanza ama angesimamisha, angewaambia wangoje aongee na maokaza wasikize, then atutafutie mahali ambapo tunafanyia kazi, ama atupatie masaa kutoka saa 11 mpaka jioni kabisa, si ukaa hata mpaka saa 3. Na hawa watu wa sokoni wao wanafunga saa 11. Sasa sisi tukifungua saa 11 kuna shida gani? Na wao wamefunga kazi.
Moko kuom jodak e gwenge mag Makalde sub-county Manyatike county ma Migori ochwalo ywak e doho mano mar kwedo okang' ma piny owacho kawo mar chapo oboke moyiedhe ni gwengego keti tenge ne dongruok mag bunge. Jafwambo marwa George Juma miyo walerno koya e county ma Migori. E kes magichwalo nyim doho ma Migori ka okalo kuom okil margi, jodagi ma Makalda ogolo kwayo boro ne doho ma Migori. Moko kuom kwayogi magigolo ting'o mondo koro doho koro gol chik mabende koro nyiso ni jodagigo mag Makalda koro dak e lono kalure kod chik. Bende kwayo margi mar ariyo en ni koro doho gol chik monandika mane okete Kenya Gazette manyiso ni lono en mar bunge ogol oko kendo gol chik mondo jodak ma Makalda ma odak e loni kik dar kod piny owacho. Kwayo margi machielo nyim doho eni bende koro mondo koro doho ogol chik ne piny owacho mondo koro chiw obok mar lowo ne jogo ma odak e loni e kinde mandalo 7. E kinde twak margi kod jofwambo e laro mar doho ma Migori, jodagi ma Makalda oramo ni gisebedo ka gidak e loni kuom kinde malach kendo onge kaka piny owacho nyalo darogi. Wadwa luwo chik kaka chik dwaro e court ka gi advocate ma marwa mondo wa file petition ma wakwedo godo wach mar Makalda forest ni nikech Makalda kaka wang'e pok nobedo forest nyaka nene. En kama ji odake, en kama nitiere shopping centers ma dukni nitie ma ji use, nitiere puothe ma ji puro, nitiere mier gi nyithindo ma dhi skul, nitiere osiptende, nitiere nyaka ka police. Government wacho ni kuma gimiyo waonge nikech mano lopgi koro nikech kuma wanyalo dhi sani mokwongo gimiyo watwambe waonge go wan kanyo mwang'e ni lopwa. Kenyatta notiyo, Moi otiyo, Kibaki otiyo, Uhuru otiyo. Jopiny gi odak adaka Nyatike ka ging'e ni kanyo e kama gidake. We fail to understand ni ang'o momiyo koro sani sirikal ma sani ni dwa riembo jo Nyatike ka giwacho ni kanyo eko en forest. Giwacho ni kata pachgi ok ni okaw kod piny owacho kapok okaw okang' mar yango ni loni en mano ma piny owacho keto tenge ne bunge. Sheria masa wang'e ni Kenya en piny mirito gi sheria. Wadwa we piny ndang'o mine gitimo kama ka gibiro kuma mondo watim public participation. Koro mane mokelo kawuono Migori mondo wapenje officially koluwore gi chike mag Kenya to ang'o ne gitimo kama nang'o. Wakia wach mar Makalda forest kendo wakwayo sirikal kokalo kuom minister mar forestry manyocha nondiko andike ni o reverse decision no endo mapiyo piyo kaka nyalore mondo mi kik jo Makalda lose kargi mar dak kata miechgi kata ohendnigi kata puothegi magipuro. Piny owacho ka okalo kuom oboke ma pacho kae kata Kenya Gazette ma tarik 13 dwe mar 6 mar higani ne olando ni loni malach ne romo ekas 6,165 en mano ma oket tenge ne bunge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Korka pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migo e nyanya. Nyaka ing'e duration ma nyanya kawo e kichako donjo e pith mar nyanya. Kaka loso lowo, kaka kada pidho nyanya, to abro go buche taketo manyiwa. Koro abro miye time mondo manyiwa cha omelt nikech ka pidhe direct to seche ma root ne donjo piny ma dachako wuok to manyiwa cha kodo ka nigi acid mang'eny to bro wang'e. Koro bro do ka kar mondo kwany piyo piyo to bro dok piny. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nunu
Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Wekelea na shabiki kaende. Kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni pau tuke nyakora mgajuang tim mar Manyata e Sunuria nolo Kenya Police Service etukosiepe tugo mar kabadi mano bagi county ma Kajiado. Timno ni managi jotuga boro mong'ere kaka Masai Morans kaloch margi nen kahono ne margi semana goyo rako ndala dek kende nyaka ne chuog timno. Japuonj margi maduong' wacho ni jotukego owinjore odonje tim maduong' mar Kenya kaluwore gi chia mar tugo mago magisebedo ka ginyiso. Tukipata support kutoka huko, actually tutakuwa tumeenda mbele. Kwa sababu hii mchezo imeanza tu juzi, so tunajaribu tu kuangalia kama tutaweza pata any support yoyote. Alafu tukipata support, hii naona hii timu yangu itaweza enda mbali sana. Wamechukulia ni kitu yenye inaweza change life yao. Inaweza change hiyo kukaa idle. Inawakeep wakuwe busy. Alafu pia wako na hiyo nini ambition hiyo ya kutaka kucheza nini mbali. Team mar Manchester United nyocha maber campaign margi mano mar siro kombe mar Carabao bang' loyo Crystal Palace gonde